Rumbi mar lito gi kuyo okwako kadak ma Muyeye, Malindi e kinde maik mar manena apisa mar Yesu Isaac Ngala manowito ngimane ntimane e bungu Shakahola higni 2 mokalo. Ngala ne owito ngimane kaachiel gi jomamoko 7 kama oriwo min-gi, jaode, nyithinde kaachiel kod owadgi matin. Anyuola mare nochopo e kar kano ringre ma Malindi mar kawo ng'injo mar ringrene ma bende noketie bag moro mar iko kokalo kuom pim mar nyinyo ma bende noyango dende. Higa mokalo, ringre ji 4 kama oriwo jaod Ngala kod mamoko 3 ne oyangi kwa mazishi. Ni siku ambayo sasa imeibua hisia kali kabisa kutoka pale tulipoachana 2023 mpaka leo. Leo ni siku ambayo sasa tumekumbuka yote ambayo yameshatendeka. Na ni siku ambayo ni mbaya sana. Lakini hata hivyo tutafanya nini? Tunaomba Mwenyezi Mungu atulinde, tubebe mwili, tukastiri katika hali njema, na pia tuzidi kuomba hata ile mili ingine ambayo ishabaki tuweze kupata mapema, tuweze kuzika ili hili jambo tusahau.